Bati. Piny owacho koro golo marufuku mayandi oketi mag geng'o mwandu mag puodho ma olosi kod nyinyo ma otisi ni GMO mondo kik donje pacho ka. E ote ma ochiw bang' romo mar jatend Kenya William Ruto kod jotend migepe, piny owacho koni osekaw pach jokanyo e sectors mopogore opogore kendo yudo puoth makoro dhi neno ni jopur ojiwnegi pur mar pamba kanyakla kod mano mar oduma. E kinde ni ma jatend piny Kenya William Ruto medo keto kenge mag tweyo e piny owacho mare, jatend piny ne oromo kod jotend migepe kendo keto ayanga kaka inyalo kony jo Kenya yudo chiemo moromo. Buch jotend migepe ong'ado wach e wi okenge ma otenore kod lokruok chal mar kor lwasi ma piny Kenya nyalo tiyogo kaluwore kod midhiero mathoth ma omako ganda gi sani, koting'o weche mag oro ma nyaka sani osekelo nok mar chiemo e kauntis 23 ma pacho ka. Romono ne owito oko kuma mar chiemo ma omedi nyinyo ma idendo ni GMO mane okum e higa mar 2012. Mondo mi piny Kenya bed gi chiemo moromo, romono mar buch jotend migepe ma bende nochwoye kom gi jatend piny William Ruto ne okadhono oganda jo Kenya winjo pidh kothe mani kod lony mag nyinyo molosi miluongo ni GMO. Kelo e pacho ka chiemo momedi nyinyo ma kamago mag GMO mane okum e higa 2012, pidho koth pamba ma omedi nyinyo mane okum e higa 2019, pidho kothe mochayo oro kod kayongo kaachiel kod pidho cham machiek mapiyo kaka okenge mabiro neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo ahinya e thuoloni ma bende koro oro medo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kaluwore kod okang' ma kamano, penjo koro en ni to ere midhiero ma kothegi nyalo bedogo kaachiel kod ber ma ginyalo kelo e jiwo chiemo e pacho ka. Jotend migepego ma bende wuok e apisi ne opwodho dwaro mar jiwo thieth ma nengone ogonyore ma idendo ni Universal Health Coverage, koting'o neno ni okumba mar thieth NHIF oketie rang'iny mar tiyo kaka dwarore. Gidwaro bende mondo puodh makare chenro mar omwom mar aheri kod chenro mar jolo jogo ma higi oseniang' mar keto ngima obed mayot ne joma osetieko thuolo margi mar tich kata rutaya bang' ka giwuok e apise mag piny owacho. Ka koro dong' mana ndalo manok to jopuonjre mag grade mar 6 kod jo klas 8 gi mago ma klas 12 timo penj, jotend migepego kwayo hawi maber ne jopuonjrego madhi timo penj maduong' giko higani, ka bende gipako okang' mar duoko e wang'e chenro mag somo kochakore dwe mar Januar higa 2023.